Tino ma Kisumu romo mar bombe ma ichano time boma ma Kisumu dwe mar abich gani biro bedo yo maber matemo ikruok mar bomano kaka chiel kuom bombego kata kuonde limbe ma pachoka. Gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o wacho ni jodak kod jotimo ohala manie alwora ma Kisumu koro onego ikre mar tiyo koda thuolono kendo neno ni giikore mar rwako welo mabiro limo Kisumu to kod jiwo yuto margi kokalo kuom yore mag ohala mabiro nyuolore ei thuolono mar limbeno. Idwino koth ni koda ler ewi wachno. Romo no maidendo ni Africities igeno ni biro kelo kanyakla ji makwan gi ohinga 8,000 mowuok e pinje 20 mag Afrika kod moko manoko mar Afrika. En romo mar lalruok kendo goyo mbaka kanyakla kod riwo paro ewi kaka bombe mag Afrika nyalo tiyo kanyakla e chwalo uchumi maggi. Gire Nyong'o wacho ni mae thuolo mar goyo turbim ewi kaka Kisumu ikore rwako welo ka bomano geto bedo achiel kuom kuonde limbe madongo. Boma ma Kisumu en boma mar limbe. Iwinjo wacho? Ochalo Mombasa. Koro ka en boma mar limbe, wachak chon, wang'igo chon. Kwachako gimono kaka Africities. Madano bire mang'eny kabisa. Ji kaka un ma kakoro ji biro to French moro bi wache matin. Ok biro to wanyise bana in ber ka eri ka wendo man gi French dwange kumonyalo ng'eyo to iuso ni translate ne gi Kiingereza. Iwinjo? Mano bi yude na gimoro mi cham. Jo taxi, jo boda boda. Mago be yudo magi safirisha gitero koni gi koni yudo pesa. Nyong'o wacho ni ikruok mar rwako welo mabiro dak e boma ma Kisumu kod alwora mare osechako neno keto berne bende osechako neno ka ojiwo oganda modak e alwora ma bomano mondo kik we thuolo no kalgi. Hotel miluongo ni Vic Hotel jo Cameroon osekawo te. Royal Suites Malawi God osekawo te gi jo UCLJ kuom jumba ariyo. Kwa dio mtandao kama jitime registration, dhano mang'eny timo registration koro buko tende. Mano ka dhano biro, dhano machiegni 10,000, mano ohala maduong' kabisa. Ng'ato ka ng'ato biro konyogi karibu joma oko 11,000 odiechieng' kodiechieng'. Kiriyo gik oketi hotel. Ing'eni bang' ndalo 5 kata 6 ka dhano timre kamano, mwandu malich ahinya Kisumu kanyo. Joma timo ohala biro neno maber, kendo gisechako neno maber. Mana achiel kuomgi. To mar ariyo ka gibiro, gik ma gibiro chamo Romo no bende biro choko pach jolony e yore manyien mar gero bombe ma ji biro dakie ka koro yangore ni bang' higni 30 mabiro thoth ji biro dak e bombe. Kaka wadwa gero bombe wa Afrika kaeri kech wang'eni bombe matinde jake mang'eny kwa chepika 2050 dhano mang'eny biro dak e boma mohingo rural areas. Bedo gi mipango maber kaka bombe dongo kik gidong ka ne Kisumu dongo. Kisumu berie wajuko kapod tin to kene ka Nairobi koro shida maduong' kabisa. Ineno kata yo madhi e pap ndege cha okete na gimalo dine gitime iga 74 kaka kanyo ne pod ohuyanga to kuno dhi malo kamano de nego ne kubet matek kamano. Omiyo wachak chako chon lo dhi ajuoga mondo bombe kaka Ahero Maseno wa plan gi chon mondo wang'e kaka jidakie mok nyalo keto shida ne joma dak kuro e higni mabiro. Jogo modak buta oche kod nam bende ijiwo mondo kik keth alworagi mondo nembe kata ochego kik keth kuonde magidakie. The city will be doubling or tripling the population and the areas in the coming 30 years. Meaning you should plan for 3 times the cities you have now. It means investment in infrastructure, investment in social equipment, creating jobs and economic opportunities. And this require a serious will. Romo mar Africities no bende koro igeno ni biro yawo agulu makende mar konyo bombe nyayo dongruok ka giikore ne medruok mar kwan jodak e higni mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.